Jotuo mag kansa ywak ni gikale midhiero mar yudo thieth e bwo okumba mar SHA magiwacho ni oketnegi omenda moromo. Moko kuom jotuogo eko bago ng'anyo madwaro mondo migawo mar thieth omed omenda miketo ne thieth mar tuoche matama kaka kansa. Cyprus Okinda nigi ler mathoth. Liare mar log tich mar migawo mar thieth ok wendo ne ng'anyo e pacho ka. Tinende ne giyudo welo ma gin jotuo kansa kod riwruoge mopogore masiro thieth mag kansa e pacho ka. Ywak mar jotuogi en ni okumba mar thieth mar SHA ok tinegi kaka owinjore. Kiwango yetu ya SHA iko chini sana, ukifanyiwa matibabu inaishia katikati. Wagonjwa wanakufa huko nje, tunaumia na hakuna pahali ya kuenda. Madawa yako wapi? Kuna wakati SHA ilikuwa ina approve lakini hakuna dawa. Inakuaprovia nini na hujakunywa dawa? Tunasema na hatubembelezi SHA iwa. Sasa nimekaa tu hivyo na uchungu kama sasa, hata saa hii nimemeza dawa ya uchungu, matiti bado sijakata.